mokalo. Bende notimo limbe e kar od bura Makuria West e yor pidho yien. Natusaidiana matunda, mara nyingine mti unaweka mazingira inakuwa sawa. Tunapopumua pumzi iliyo sawa. That we will be here and we are requesting kindly let this be your school, adapt this school. From the outside you may look like we have facilities. There is a lot we are lacking. I just inform you, we don't have a library. These students come from very hard backgrounds. They don't have anywhere to study. Kawaketo tenge mago mag ngaji kod kech kachiel gi oro nyakora mga jwang wang'eyo mag motende kod thieth katangi mag dhano kama moheo jotuo 4,000. Machwero remo mang'eny kodo hinyruok kata hemophilia olale mier kendo kosewuok mar yudo thieth mar kedo kod tuono. Jiduto man kod tuoni ok tin 5,000 e pachoka. Maen kaluwore gi ripod nonro ma ochiw gi bad migawo ma ochung' ne chenro mag kedo gi tuono mano mar hemophilia. Judith Omondi miyo waler mathoth kotende kod wachno. Ben Maonga en jal mane ofwenyo ni en kod tuo mar chwero remo mathoth e adhola ma ohinyore hemophilia ka en rawera matin. Tuke mar gweyo opira ne omiyo ofwenyo ni en kod tuo makoro sedak godo yare tin ne. My mom ndio carrier, so akipata kijana anapea kijana hemophilia. Nilikuwa nikicheza ball ama kucheza mpira, mtu anaweza kutega, ukianguka chini unaanza kufura goti. Nonro mar jolony koni yot mondo ng'at mamiyo man kod hemophilia mi nyathine mawuoyi ka wuoro man kod tuoni to nyalo miyo nyathine manyako e yo mayot. Lipod ni bende lero ni joma chuo ema thoro yudo tuoni pacho kae kipimo kod joma mine. Hapa Kenya hemophilia haswa ni ugonjwa ambao unaathiri wanaume zaidi kwa sababu ugonjwa wa hemophilia unaletwa na the X chromosome. So mama akipea kijana yake an abnormal X, then kijana atavuja damu. Jolony mane loso erumo mar kedo kod tuoche mag remo e piny Kenya kod Tanzania e boma ma Nairobi koni yot mondo ifwenyi tuoni kuom nyathi mathin. Wiye nyalo bedo ni okuot kata duong' mokalo konyuole, remo mathoth mawuokie pende, chwero remo mang'eny kochwe sindan kata ka ohinyore. Kwa sababu ya pressure ya kuzaliwa utapata watoto wengi kichwa imefura zaidi kuliko watoto wa kawaida. Wakati tunapokata kitovu pia unapata watoto hao wanavuja damu kwa sehemu ambayo imekatwa. Wakidungwa haswa wanapoanza vaccinations, chanjo, then wanavuja damu kwa sehemu zile ambazo labda wamedungwa. Na sehemu kubwa ambayo inaathiriwa zaidi ni joints. Jotuo kod riwruok makedo kod tuoni dwaro mondo piny owacho sir thieth mar hemophilia e pacho kae. Dawa peke yake ina cost hiyo 1 vial 50,000. Kwangu mimi nahitaji kuwa na 3,500 kudunga nikiwa na bleed. Mpaka sasa tunapata donation ya 2 billion ya madawa. Na hiyo yote ni donation peke yake. Hiyo sio sustainable. It's time serikali ianze kununua madawa ya wagonjwa ambao wanavuja damu. Geno nitie ni tuoche mag remo gi nyalo kedgo kata mano mar sickle cell. Anonyuola gi tuo sickle cell kendo daktari no oyudo kanan gi dweche 8. Ng'ato kik wuondi ni nyithindo gi ok dongi. Nyithindo gi dongo, dong'une na kawuono an asechopo higa 41 na support ma familia mi ema miyo ibedo kuma intie nyaka kawuono. Kaunti ma Migori en achiel kuom counties makaluo ma osechako timo ikruok mar bedo kod thieth mar tuoche mag remo ahinya to mano mar hemophilia kod sickle cell. Migori ne
luongo gi mane gibiro dwe mokalo cha magiseng'iyo kendo gisewacho ni gidhi chako no hospital mabiro konyowa mondo joma nigi tuo mar sickle cell gi hemophilia mondo wane kaka ikonyo. As a country tuko na wagonjwa karibu 5,000, lakini tumeweza kuwafikia watu karibu 800 peke yake. Shida ni kwamba wengine wako wapi? Migao mar thieth osingo mar chwalo badgi e kedo kod tuochegi ka gikwayo jopiny man kod ranyisi mondo chope kuonde thieth mar yudo pim. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwang'yo mago hala wadhi nyaka kaunti ma Siaya nyakoro Mgajwang kama governor ma kaunti ma Siaya James Orengo ojiwo od bura mar kaunti no mondo miyo kadhi budget mambalang' mane oni omenda omedi mano mar gero masin mar rego chele e gwenge mag Usonga. Governor Orengo bende owacho ni dwe manyien piny owacho ma Siaya biro keto tingni mapuro ne oganda ma Siaya puothegi. Jalup governor ma Siaya William Oduol bende ojiwo piny owacho mamalo mondo miyo chwal kony mar riembo masinde e kambi rech ma oloso the Wath Malwanda Kotieno noten gi bende gi jatend migao mar pure county ma Siaya Elizabeth Odhiambo. Timni tibiro beleka and the officer okwadwar no bed kaka wasebedo ma kaen pur katen lupo to ayudo mana yuto moromi mana chiemo modiochieng' achiel seche moko be okrom. Koro wadwaro gimiluongo no value addition. Chone ume jaluone go gangero no kachiem dala ni. Kech nin gi pith to bende puro yo makare kende kano chiemo minyalo chamo. Siaya kidonjo, Siaya ikeni donjo, ikeni sekalo Siaya. Koro nyaka lok picha. Jolwanda Kotieno akwayo State Department ma Fisheries ni gisemiyowa storage facility. Koro wang'ni waket gimiluongo ni value addition mondo fish processing plant processing watimo ka en processing ma kisungu luongo ni basic processing. En ayang'o kende to wadwa ni wa process ma koro kwaukae to watero malo kucha beye man malo. Ber koserach? Wadwaro ni mondo warit rewani mondo mine waka omedie chiro, nyithindo omedie skul, tije omedo bedi e nam. Nikech wang'eyo ni karech nitie, tich nitie, ji chiemo e yo makare, yore dhi e yo makare. Te kaunti ma Migori nyakoro Mgajwang joriemb boda e kaunti no ma Migori dwaro mondo piny owacho mar kaunti ma Migori oti kod lony manyasani e choko osuru. Boda go wacho ne gichich ni omenda mathoth ma gisolo osebedo mana ka dhi ofuke ji giwegi kendo ok donji agulu mowinjore. Bende joriemb boda gidwaro mondo koro piny owacho mar kaunti no ochiw lere wi risit ma itiyogo e choko osuru kuom joriemb boda. Giramo bende ni nyaka piny owacho mar kaunti ma Migori chiw thuolo mar tich ne joriemb boda e migao mar choko omenda. Tungependa tupate mambo ya digital, hatutaki analog ya kitambo kwa sababu hatujui wanatuibia ama sisi ndio tunawalea. Sasa hapo hatujui ukweli, ambapo ni kwamba hii Migori peke yake ndio tunaona ni kwamba wanahitaji mambo ya analog na analog imepita. Tunahitaji digital, mambo ya digital receipt. Na ni vyema tutambue kwamba kama wametuletea hiyo mambo ya analog hatutakata receipt, lakini wakileta ile ya mashini hatutapinga. Lazima usuru ikatwe na watu wa pikipiki. Lazima serikali yetu ya county itambue vijana wetu ambao walitoka ambao wako na cheti. Lazima kwa kila serikali ambayo itakuwa inaundwa lazima tunapenda ya kwamba hiyo serikali lazima ipatie vijana wetu nafasi. Niambie county government ya Migori wako na uwezo na capacity ya kuprint receipt ya 50 or hata ya shilingi 10, because 50 in a week is 10 bob in a day. So wacha kwanza wa print receipt ya shilingi 50. Hii ni kama wanafikisha receipt. Hii ni kama duplicate ya receipt.
So hatujui kama governor anajua hii maneno. La pili, hatujakataa kutoa ushuru. Ile kitu iko ni tupate audience ama tukutane na governor, tukubaliane kwa ile vitu yenye tuliongea, alafu tukate. More na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Beamer to 23454. Direct line. Every day is sure. Hey, do more. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tu e bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Uchieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa Ngeso ka Ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Inyalo konyori kachiel kod jogo midakgo kata jogo mihero e kinde ma iluoko lweti ahinya, to e kinde ma inyalo yudo kendo lando chilo. Twende maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, Bob. Dahero kwae komono mar Nyasaye nika ihero wenda mar aonge luoro matimo gi Janet Oudu, to inyalo diyo e CD star 811 star 414 hash mondo ikete kaka skiza tune mari to Ruoth bro gwedhi. Kendo ipar ni Ramogi TV en ot mar wasanii duto.